Iriyo nade jahera mar penj laktar, amor mar bedo kodi odiechieng' ma kawuono. Wachak wang'iye gigo ma wanyalo timo mondo mi wabed kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kendo amor mokalo ni wantiere kod jalonywa, wantiere kod nas wa e siptal ka e klinik ka. Obonyisowa ni nyinge ng'a en nyar kanye kod lonyne. Kaeto wadonjo e twak achiel kachiel. Machiegni Nas Rose. Erokamano. Gi nyinga iluonga ni Rose Achieng' Ochieng'. Anyal Ruchula Rusinga. Atiyo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, Eye Clinic, an gi lony e weche mag wang'. Amor mokalo kendo waduoko erokamano ni iyawonwa dhoot mondo wago mbaka kotenore kod weche mag wang'. Kawuono diher mondo wago mbaka e weche mage Nas Rose? Koso an makel topic? Kel topic ming'eyo ni chando ji oko kanyo ma gidwaro ng'eyo. Wantiere ga kod chandruok mar chiero kata cataract kaka thothne jolony luonge, en chandruok mar wang' ma bende wito teko mar neno mar wang'. Iwachonwa kata ni en chandruok ma bende mako ga ji mang'eny mokalo mak mana ni fwenye ga kosetegno ma moro koseketho wang' ma kata gima inyalo time onge. To kofwenye chon to nitiere gik minyalo tim. Kapok adhi mabor ahinya, moro inyalo mulonwa matin ni cataract en ang'o? Erokamano. Cataract kata chiero en tuo mamako glass mar wang' kata kiyo mar wang' ma iye. A wawacho ni nitiere kiyo ma oko miluongo gi dho ngere ni cornea, en bende oler. Kaeto kiyo machielo iluongo ni lens gi dho ngere ma en ema othoro en ma Cataract thoro make kata chiero ema chiero mako. Koro chiero ni komako wang'i to ok inyal neno. To en gima ok donj dichiel, en gima chakore mos mos. Ichako gi ka wang'i ineno ka wang'i ni bedo iro iro, ok inyal neno maber. Kitemo kidino wang'i achiel tiyudo ka ah, to ma dak nen maber. Mano samoro cataract kata chiero donjo mos mos. To chiero ni en moyud ni en namba ariyo kuom gigo ma miyo ji bedo muofni e Kenya ka kata e piny mangima. Chiero en gima inyalo konye go en mana gole oko. Pok oyud yath manyalo tieke kata pok oyud yath manyalo gole. En gole en mana timoni surgery moro matin kaeto igole oko. Surgery en okawo thuolo mathin ok ong'eny. Kuom mano kik iluor kopo ni onyisi ni in gi cataract. Bi mondo okonyi mondo idhi nyime gi tijeni mapile. Kapok adonjo matut e chenro ni Nas Rose, moro inyalo pimonwa ni chiero onyalo ga mako wenge duto te dichiel, koso ochako ga gachiel to osudo motegno koro omako machielo, koso onyalo mako achiel machielo ok omak kata matin. Wantiere ga kod thuolo no omako gi te duto. Erokamano. Chiero onyalo chakore e wang' achiel, bende onyalo chakore e wenge go te dichiel. Luwore gi dend ng'ato ka ng'ato. To sama ochakore gi wang' achiel, to ok yot mondo mi ang' ifweny. Nikech wang' achiel bende tiyo mana maber ka wenge ariyo. Emomiyo kibiro e klinik to opimi tinyal nyisi ni chiero chakore e wang'i makoni. Omiyo ochakore achiel to odhi e machielo kata gichakore dichiel. Awinjo kiwacho kacha ni pok oyud yath mar thiedho kata tieko chiero kata duoke chien kata kete mondo mi kik odongi. To koseyud kosetegno cha gole en ga mana operation kata bero. Wuothe kodwa Nas Rose, seche mitimo bero ni itimo ang'o? Process ni chal nade? Erokamano. O involve ang'o? Erokamano, mana kaka ne wasewacho, bero kawo thuolo machuok. Bero nyalo kawo kind dakika 15 gi dakika 30 to rumo. Gima daktari dhi timo sama itimoni bero mar chiero en ni chiero cha, asewacho ni nitiere kiyo maiye. Koro kiyo maiye ma chiero omakoni ema daktari dhi golo oko. Sama ogole oko to ok teri gi nindo kaka operations mamoko. En mana ni imiyi yath moro emidhi chuo kata e kuonde mamoko mosedhi e ngadho mamalo to nitiere yath moro mana mana ma itono. To koro miyo wang'i tho thudhno. Ka wang'i osetho thudhno, winjo iwinjo gimiwacho, inyalo wacho ni rem rama, to nikech ang'owa? Wang' kopo ni inindo, to koro kaka daktari nyalo fwenyo ni ineno maber nyalo tame. Koro en aena ni imiyi yath mamiyo kanyo tho thudhno to ogolo cataract no oko maber. Kosegolo to oluoko i wang'i maler. Mondo ka dipo ni nitiere moko matindo tindo mane omukore odong' to oluoko ogolo oko. Koseluoko ogolo oko to okawo miluongo ni molos gi lwet dhano, kiyo. Gi dho ngere iluongo ni intraocular lens, IOL. Koro lens ni ema ok dhi ketoni kama ne osegole moro cha, oketo mano. To nitiere kaka odhi kete ma nitiere kaka odhi liero kanyo maber mochal mana ka gima ne en mane ni kacha. Inyalo neno kode maber, kane ok inyal neno, koro inyalo neno, kane ok inyal somo, inyalo somo. Kane ok inyal kata daro mchele, idok e tichni mapile. Kijatweng'o, idhi twang'o lewni kendo pesani dhi duogo kaka niduogo ne nitiere. Hapa ni hero mchele na Rose. Mit. Dak ba dak kanyo. Erokamano ahinya. Iwacho gimoro ka a modwa maka gi wuoro matin. Iwacho kacha ni kapo nono ni osegole kiyo motimo chiero ni to iluoko wang' maler nikech moro nyaka bedie ni samoro nyalo mukore. Ok ang'e ni kare chiero mukore ga. To po nono nomukore modhi kama chielo. Kumodhiye ni onyalo chako odongo kanyo kendo ochalo gima obedo transplanted koso mukruok ni. Omukore kang'o motimore to obedo nang'o seche momukore ni? Awacho ni gima nyalo timore bathe moro sama igole cha Nyalo mukore nyalo mukore bende luwore ni ibiro sama chal nade. Nikech joma moko biro kosedeko ma gicha koro chalo nyuka. Ochalo nyuka. Koro To ok thothne ochal otegno. nade Nurse Rose? En owuok ka en gimoro motegno maber Momakore. moluorore momakore. Kaka owuok. To kibudho kata kopo ni gimoro emogo wang'i koro chuno ni nyaka owuogi nikech kopo ni osegoye to ok onyal dok moti. Koro chuno ni nyaka gole. Matiende ni en mogol kapok ochopo maturity mar cataract. Koro en oyom yom. Koro kok iluoko to ng'iye ng'iye moko nyalo dong' e iye kanyo. Ma mondo mi timne ng'ato surgery mar chiero nyaka weye motegno mobed machua. But nitiere kuonde moko ma wabiro bire bang'e kaka Jaramogi medo dongo. Nitiere ma inyalo gol kapod tin. Nikech ng'ato ka ng'ato luwore gi kama itiye. Nitiere jok moko madwaro wang'e mondo onen maler kata en kama nade. Idware chon. Nitiere jopuonj ma sama idwa rite nyaka chieng' omachua cha to gima nonego otim kethore. Koro nitiere moro manyalo golo mapod yom yom no. E yo mayot en ena gimoro manyodhe to gole oko kaeto iketo machielo. En mani kanyo pok wachope kaka iwacho, to kaka wamedo sudo moro wabiro chopo kanyo. Seche ma osetimne ng'ato bero mar golo chiero kata cataract, iwacho ni en bero mathoro kawo dakika matin, kae odhi ahinya dakika 30, dakika 15 kanyo to boruma ruma. Kaka jatuo, onego bed ni itimo ang'o tok kosetimni bero? To ang'o mok onego bed ni itimo tok kosetimni bero mar chiero? Erokamano. Wabo kawo ranyisi ni ne in gi chiero e wengeni ariyo. Idhi tim bero e wenge ariyo gi te dichiel, koso itimo achiel moro kosechango tiduoge machielo? Erokamano. Nitie gima adwa mulo matin. Kopo ni in kod pressure kata in kod sukari ma kaeto chiero bende in go. Mondo mi timni bero mondo obed successful maber, nyaka pressure bed kama idware. Kopo ni en malo, mana kaka wang'eyo ni pressure cha miyo remo kirore. Emomiyo thoth jotuowa kopo ni biro to pimo yudo ka ni pressure ni malo, to wakwayi ni kiyie idog dala nyaka chieng' pressure bed Imuony yedhe pressure. Ka sukari ni malo bende nyaka idhi imuony sukari, yath ma sukari bed e level maber. Eka outcome nyalo bedo better. To gimonego itim Ka otimni bero gi gima onego kik itim. Kotimni bero, onego inind kod bathe komoko tim cha. Mokwongo nipenja ni titimo gi dichiel dichiel. Po nono ni Ok gimako inyal. wenge ariyo. Ok inyal timo dichiel, itimo achiel mondi miwe jatuo recover ma pain rum ma ing'e ni ah, ma is okay. Ok inyal timo te dichiel ma kopo ni gimoro ka infection jatuo ok odhi orito wang'e maber to koro wengene te Nigi chandruok. Nigi chandruok. Kata onyalo end up ni olus wengene te nikech infection manodonjo cha. Koro itimo achiel mi make sure ni wang' achiel no osethiedhe maber. Kaeto gimachielo mok onego itim, awacho ni sama otimni bero, ka ler ogo wang'i tineno ka ler ng'eny kabisa. Koro nyaka irwak angolo man gi shades mageng'o ler mondo kik donj e wang'i mang'eny. Angolo no onego iwuoth godo nyaka chieng' moro daktari koni koro to oromo. Kaeto bende gimachielo monego itim ka otimni bero, onego iti gi yath kaka daktari owacho. Onego kik ilung'ri mang'eny. Onego kik idhi e moche mang'eny ma ang' idhi nyiero minyier minyier. Nikech sama inyiero to leche mag wang'i gi ema itiyogo, muscles man around your eyes. Ma koro diere motimi bero en diere mar kuyo. Onge. Ok idhi e mor moro malanda cha. Ka ng'ato biro olimi, to ber ugo mana mbaka tibuonjo matin to rumo. To nyiero masasa? Masasa, Kata anything manyalo excite, nyalo affect. Kaeto bende nyaka ibi e clinic kaka daktari owacho. Mondo daktari ong'e ni to how is the progress. Kaka notim bero ni. Nikech gicha lens cha en gima noket gi lwedo. Nyaka ong'iye, omonita ni to en kama nokete. Koso bon osetimo gimoro moleng'ore. Wanyalo duoke. Nitiere infection mondo wachiw yath ma kama. Koro nyaka ibi e clinic kaka daktari owacho. Samoro tija en tij puodho, Nurse Rose, ma nyaka lungra mang'eny. Samoro atiyo tije luoko, nyaka lungra mang'eny. Samoro atiyo tije mopogore opogore ma lungruok nyaka ang' bed mang'eny. To onge kama nyithinda dhi yude chiemo, mak mana ka atiyo tijegi. Onego bed ni ng'ato balance nang'o? Otimni surgery, otimni bero mar chiero, to gigeni gi be nyaka timre. Nono to ji ohinyore e ot ka. Erokamano. Mana kaka ne wasewacho ni sama ng'ato nigi cataract, ok inen. Tije nigi be ni itimogi? Ne ok itimgi. Koro, en ohala maduong' ki imako Iwe break, tijego matin. iwe tijeni matin, mondo ichang maber mondo koro idog e tijegi gi ngufu maber. Koro nyaka iwinj kaka daktari owacho. Nyaka iywe nyaka bang' wige 8 kata dweche 2. Mano koro kijapuodho to koro idok adok e puodho, ipuro maber kendo alot inyalo chamo. Iwinjo ni koyude chon inyalo ng'i kaka obedo monitored motegno maber nikech ok dwa ni gole kapod oyom yom. Kapod oyom yom ahinya to onyalo wuok ka moko kuome nyalo mukore ma kel chandruoge mamoko. Mok mantiere nonro mapod itimo kaka ibiro tim mondo mi ogole kata kapod oyom kotenore kod kaka piny medo sudo. Kosetimni bero, kik inind kod wang'i kuma otime berono. Inyalo nindo gi komachielo kata inindo gi toki, imi wang'i thuolo mar chango. Kik ilung'ri mang'eny. Seche milung'ori mang'eny, lens kata kiyo cha nyalo sudo mawuog kama nokete cha, mana kaka Nurse Rose owacho ni gin gigo molos kod lwet dhano. Kik ibed kod mor mang'eny kata excitement mang'eny ma inyiero michikori ma piny lich ooyo, nerves kata leche mantiere e wang'i ka nyalo yudo hinyruok. Intiere kod tuo mar pressure, tuo mar sukari, diabetes, nyaka kuong bed controlled kapok oteri e bero. Bende wanyalo bedo kod side effects, kata bende wanyalo bedo kod chandruoge midhiero maluwore tok bero koso. To kapo nono ni gibedo, ginyalo bedo mage to inyalo tim nang'o? Kik isudi, kik idhi mabor bang' thuolo machuok wadhi nyime. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu amehitaji moto? Of course. Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. Nimekuja haraka aje? In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Adwa timoni maandamano maduong' e kibong'eni an. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya dong'e. Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kuot manikelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Yes, ayudi. Stop it. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial star 811 star 415 hash to get Ungamo la Dhambi. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo. Mana e Ramogi TV. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Ang'eyo ni in e wuon Prince kae, to onge ng'ato ang'ata manyalo bedo wuon-gi. Mama ne, an aseyudo babana. Donge an nawachoni ni babani chal kodi? Kapo ni en obiro fwenyo ni Raj kamoro achiel gi Sero osekendre, to an gadier ni en obo penja penjo mang'eny, to laktar owacho ni mano gima nyalo mede tuo. Indulge in that moment. Every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo chiero kata cataract, wang'iyo kaka inyalo timne bero, seche ma itimone bero, Gigo ma onego bed ni itimo seche mosetim bero kod gigo mok onego bed ni itimo ma bende Nurse Rose oleronwa maber mokalo. Bende wathoro ga bedo kod complications tok bero Nurse Rose? Kamano. E, bang' bero nitiere ga ng'ikruok moko mabedoe. Ka jatuo ok otiyo kod yath kaka ne daktari ondiko, to wanyalo bedo kod infection. Kute nyalo donjo e adhola, e kidonda ma koro obed adhola. Ma oketh, onyalo ketho, ka ok othiedhe mapiyo, to onyalo ketho wang' ma koro ok inen kata nobedo ni otimni mineno to inyalo koso neno. Challenge machielo mwanyalo bedo godo emomiyo awacho ni kinindo to inind kod bathi komachielo. Remo nyalo chwer. Kaka en kawaida kamoro amora moyang' nitiere leche magolo remo nyalo chwer. To remo nyalo chwer ma din kar neno maber. Emomiyo nyaka iti gi seria kaka onyisi. Gimachielo manyalo timore, jatuo nyalo develop glaucoma kata pressure mar wang' moidho bang' timoni bero. Nikech ang'o? Samoro ka sar bero cha remo ka chwer kata kopo ni itimo gimoro ma remo odhi nyime ka chwer to dhi dino kaka ne onego bed ni pi mane i wang' cha luorore. Koro dino kama onego bed ni pi kalo godo kaeto sama pi kaka nonego kal oringi odinore to pressure build up e wang'i ka ma ibed kod gimiluongo ni glaucoma bang' surgery. Gimachielo bende manyalo timore e wang' ka kotimni bero, inyalo lens manoketi cha nyalo leng'ore. Koleng'ore to ok idhi neno kaka nineno bang' kanosetime. Mago mamoko kuomgi. Ok ang'eyo ni kiyo ma oketni tok bero ni bende wabedo ga kod cases ma samoro del reject nikech en gima foreign, en gima ne onge ka, koro okete to thothne wawinjo ga ni nitiere kaka del samoro nyalo reject gik mopogore opogore nikech kata ich ma ng'ato oting'o dende nyalo reject ijno. Koro ok ang'eyo kaka kiyo ni thothne obedo abeda del rwake arwaka koso? Pok waneno cases mag ma del reject kiyo ni. Neno ka jomoketnegi to dhi adhiya nyime maber. Pok wayudo complain madang' wawach ni ma dende o reject kiyo. Wantiere kod case ma ng'ato timne bero mar chiero, ok owinjo gik ma laktar onyise ma samoro kiyoni odhi moleng'ore, kata samoro ok omuonyo yath kaka dwarore odhi obedo kod infection, kata samoro remo chwer e iye kaka otenre kod gik motimo olung'ore mang'eny, obedo kod mor mang'eny kaka ni wachonwa cha ma kendo koro chango mar wang'ni bedo ka gima dhi chandore, dhi rochore, ok dhi timore maber. Oduogo e siptal, koduogo e siptal, uchako chako kuma nuchake cha, koso koro bedo nang'o? Erokamano. Sama isefwenyo ni nitiere ng'ikruok moro kaka ni neno ok inen nikech kosetimni bero to bang' bero odiochieng' achiel kata after 12 to 24 hours igoloni gima nokete wang'i cha kendo gi assess ni to how good kata iduogo. To kopo ni ok inen maber sama idhi dala iwinjo rem mang'eny moloyo kaka ni iwinjo tidhi duogo. Koro sama iduogo ka daktari oyudo shida mantie, ka en infection odhi thiedho infection no. Ka dipo ni kiyo cha oleng'ore to kofwenyo ni kiyo emoleng'ore momiyo koro ok inen kaka nineno cha to iduoki tidhi ikete maber kaka onego obedi. Kendo inyalo neno maber. To kopo ni nitiere remo ema chwer kata remo nochwer modino kanyo, bende idhi luok maber oko mondo kiyo obed maler mondo inyal neno kendo. Mochalo gima ichako kendo manyien. Ichako ichaka manyien ma kata kapo nono ni en yath manoket cha tikete aketa mondo mi wang' ochak otho thudhno, inyalo chuo sindan kuonde mopogore opogore kod weche ma kamago. Awinjo kimulo kamoro ka ni ibiro gol gima noketi. Onyalo bedo eye patch mano um godo seche mosetim bero, to eye patch thothne ka onge complications to onego bed ni igole bang' thuolo marom nade? Erokamano. Eye patch ka onge shida moro amora to bang' 12 hours igole agola. Kotimni bero kawuono to kiny igolo agola. Igole. Inyalo gole kendi koso nyaka idog e osiptal? Nyaka ibi mwagolni mwa assess ni to chal nade. Ee. Kosegol eye patch, koro kanyo ema rito wang' cha chako donje. Koro irite nang'o ka a? Muonyo yath e yo makare, bedo mabor kod mor mang'eny, kik ichikri mang'eny, kik ibed e buru mang'eny, taya mang'eny, kod weche ma kamago. Mage ma diher mondo mi wang'e kotenore kod weche mag rito wang' tok kosetimni bero, tok kosegolni eye patch? Erokamano. Bang' kosegolni eye pad, a wawacho ni kik iluok wang'i kod sabun. Gimoro amora ma ka ang' pok odonjo e wang'i tinyalo dunyo wang'i. Obed sabun, obed buru, obed iro. Oh, nyaka Magi, iro? Ee, bed mabor kodgi mondo kik iyud gima ang' idunyo wang'i migol kiyo cha kama onego obedie. Bende kik iriewri mang'eny. Bende sama kopo ni ochuno ni nyaka iriewri kata kiluokori to kaw pi kendo iket e mesa man gi malo matin mondo koro kiluokori to ok ilung'ri ahinya. Kata iluokori gi shower. Kata iluokori kod shower ka in kod shower. Masharti ni kaka ondikni ni bi e clinic, bi e clinic. Ket yath kaka onego iketi kaeto ler kod hygiene mar lweti kod wang'i nyaka bed e standard mowinjore. Nitiere ji matiyo tije mopogore opogore, kuom ranyisi ng'ato riembo kod gik ma kamago. Osetimne yeng'o kata osetimne surgery mar cataract, onego bed ni odok e tije ainagi bang' thuolo marom nade kata kowinjo kosechango? Erokamano, nikech riembo itiyo gi wang'i mang'eny. To kidhi ohiu kapok wang'i ochango maber, to en safety mari is wanted. Nikech ok idhi neno lar mang'eny cha, pod bago wang'i, koro inyalo cause accident mi ihinyri kata ihiny jomamoko bende mi iwit ngimani. Koro nyaka iriti, kochuno ahinya ahinya ni nyaka idog e riembo, to maybe after 24 hours. Mano chuno kabisa. To ka ber? To ka ber, to en between 2 days and 3 days. Ee. Oh, tok surgery inyalo dok e riembo after 3 days? Ee. Oh. Ee. Mano ka en mano e tichni mitiyo machuni ni nyaka. Or nitiere kama nyaka idhiye to nyaka iriembi. Ee. Inyalo kawo 2 to 3 days tidok e riembo. Antiere kamoro kama ni imulonwa ni sa asaya mosetim ne ng'ato bero moro amora mar wang' to quality mar kaka nineno to nyaka pogre, nyaka dog chien. Ma inyalo mede ang'o kata inyalo medo siro nang'o? Erokamano. Quality mar neno nyaka dog chien, dok chien kaeto oidho mos mos. Nikech sama otimni bero cha, sama ogwar kamoro, nyaka leche man kuondego moko jony, samoro nitiere kuot moro mokuot. Koro ka magi dok piny to o improve. To bende ok onyal dok dhi nyime dichiel, nober dichiel. Samoro oswing, odok malo matin, odok piny. To ok odog piny ahinya. Sama odok piny ahinya moloyo kaka no ichako, mano is one thing, nyaka ibi e clinic. Erokamano ahinya. En penj laktar kokalo e Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Wantiere e Eye Clinic, en clinic mar weche mag wang'. Wang'iyo kacha gigo monego bed ni itimo kosetimni bero mar wang', gigo moko onego bed ni itimo bende wamulo kacha. To kapo nono nochuno ni nyaka idog e weche mag riembo, idok adoka kaka niriembo ga pile cha, koso nitiere gik ma koro nyaka itim? Nikech niwacho ni tok ndalo 3 ok rach, to mana kochuno. To seche midok ni nitiere gik ma nyaka itim, koso idok adoka kaka nidok pile, kaka niriembo pile? Mana kaka na wawacho cha ni nyaka ibed gi angolo ma absorb ler mang'eny, ler moko, kaeto weni ler mana moromi tiyogo. Mano e gima nyaka itim. Kaeto bende kochuno ni inyalo yueyo bende kik iriembi, ywe wengeni, ywe wengeni. Ywe nyaka ichang maber. Chango maber nyalo kawo thuolo marom nade? Mondo mi ng'ato chang maber bang' kosetimni bero, kawo wige 8. Ma Mano mano ichango en maber. 2 months. Mano ichango maber, daktari otimoni clinics te morumo, mokone ni koro in sawa. Kata kopo ni nonego bed ni imiyi angolo moro, to imiyi angolo koro inyalo dhi tiyo godo. Tok kosetim ne ng'ato bero Nas Rose modok dala, nitiere gik moko ma samoro onyalo winjo. Samoro onyalo winjo ka gima wang'e no ok en wang'e. Samoro bende onyalo winjo ka gima wang'e no dwa nogol pi mang'eny kod weche ma kamago. Symptoms kata ranyisi mage ma kiyudo seche ma osetimni bero to onego bed ni ok iling' aling'a. Ikawo okang' to okang' mikawo en mana dok e osiptal. Erokamano. Bang' kosetimni bero ibiro winjo rem. Nikech kamoro amora moyang' nyaka iwinj rem to nitiere yath momiyi mondo mi oduok rem piny. To kopo ni rem obiro asasa ma kata imuony yath to ok nyalre, ringi iduog osiptal mondo ong'i ni to ang'o makelo rem ni. Bende ka sama koseel wang'i nitiere kaka ineno, ibiro bedo ni nitiere improvement. Ni kane in muofu asasa to koro inyalo neno gimoro. Inyalo neno marach rach. Koro neno marach rach ni wan gi geno ni onego bed ni omedore. Kaka imedo tiyo gi yath, onego bed ni omedore odiochieng' kodiochieng' to kata kodok piny to ok odog piny ahinya. To kopo ni odok piny dichiel to ring ibi osiptal mondo daktari ong'i ni to ma gini odok adoka piny dichiel ni. Kiyo mane waketo cha be en kama entiere koso leng'ore. Mano nyaka iduogi. Kendo gima chielo ma nyaka iduogi kopo ni ineno, kopo ni remo chwer. To duogi mondo daktari ong'i ni to ang'o marach. Dipo ni nitiere kaka rembi ok nyal poto kaka onego Mapiyo bed ni kaka opoto. dwarore. Imulo kar remo poto. Ang'o manyalo miyo remo ok pot kaka dwarore Nas Rose? Erokamano. E del ka nitiere gik ma Nyasaye oloso mondo mi obed ni ka gimoro ong'adi to remo onego bed ni poto. To iluongo gi ni platelets. Sama gigi odok piny to remo ok dhi poto haraka kaka onego bedi. Ka gidok piny to ok gibi poto kaka dwarore. Kineno kata kichich ni rembi ok pot kaka dwarore, tem matek iringo idog e osiptal. Kata king'e ga ni nitiere kod chandruok mar remo ok pot piyo kaka dwarore, kapok idhi e yeng'o moro amora, bero moro amora, nyaka ine ni inyiso laktar. Ni kata odoko ni wadwa timo yeng'o ni kata bero ni an ga kama kama kama. Wawacho ga pile pile e chenro mar penj laktar ni in e daktachi mokwongo, dendi en mari, inyalo winje, inyalo chikone iti, inyalo bedo ni osetim nonro moko ma samoro daktar midhi ire cha ok ong'eyo. Koro en tiji mondo mi iwach achiel ariyo adek moro miparo ni laktar ok oyudo kata laktar ok ong'eyo. Wakawo yueyo ka waduogo bang' thuolo machuok nyaka Ramogi Ajwang', wang'iyo kidienje mopogore opogore kaka onego bed ni koro idok e tijeni mapile, kapo nono ni en nyathi skul, kaka onego bed ni osomo, kaka onyalo ritore mondo mi ndalo mabiro kik owit teko mar neno, kik idhi mabor kata matin. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mama, en ang'o momiyo in ok idhi gi baba? Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling' manyien kendo bed jachir. Bed jal ma lek mage duto chopo kare, nimar iwinjori gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chuny ji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda ma nigi yie, bedo joot kuom Kristo, kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. E piny ma gombo kod teko ok winjre, dhako achiel ema kwedo chenro mar piny. Kik item chung'. O adhi chung'. Akweri gi muolo kik item. Ema temo nyisi ni waromede. Ne ong'ado mar yudo migawo ma ji mang'eny paro ni onego bed mare. Koro idhi kawo telo to aneno ka koro jani no nyalo kelo sida matin achiel. Ok en nikech nyalo mare, to nikech en dhako. An ikona ni ng'ama dhako nyalo yombo. Achuli mondo ibi kona ni dhako nyalo yombo. Kata obedo ni gik mang'eny geng'e, podi otamore dok chien. In bi ng'eya badier. Babo ng'eya. In ma piny ni Bi ng'eya. Kara semili. Wakoni Nikech ka piny owachone ni ooyo, to owacho ni ne ane. Kiparo gi wiyi tin gi riekono. Chung' itim. Ne kinda gi lokruok e wi Nam Cinema, Jumapil, saa ariyo kod saa ang'wen otieno. Kik bayi. This early onset of political campaigns diverts critical attention from national development, shifting focus to the spectacle of election campaigns. Bishobe mag kanisa Kopere onyiso josiasa mondo owere gi kampen momondo kendo gichwal chenro ne jopiny. Nataka kuhakikisha nyinyi kwamba tutachukua msimamo ambayo itakuwa italenga matakwa na haki ya Wakenya wote. Hiyo ndio tutafanya, hakuna nyokonyoko. Raila osingo ni chung' mar siasa modhi chiwo dhi bedo moluwore kod gik ma duond buch ODM osebedo ka kedone. Joriemb apiko e kaunti ma Migori onyono ni ok gibi chulo osuru ma kaunti dwaro kuomgi. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital wantiere eye clinic kata clinic mar wang'. Ne wang'iyo kacha cataract chiero gi dholuo ma bende ne wang'iyo ni to en ang'o ma thothne itimone. Wayudo ni en gagole mana kokalo kuom weche mag yeng'o kata bero. Koseber en ang'o monego bed ni itimo, en ang'o gini mok onego bed ni itimo. Mago te wang'iyo e kidieny mokwongo kaachiel kod kidieny mar ariyo. Wachak wang'iyo ranyisi ma bende kapo nono ni neno to onego bed ni iringo idhi matek e siptal. Kiwinjo rem ma sasa, ka ipo nono ni neno ka ogolo remo kata kapo nono ni iwinjo koili, nitie iwinjo awinja ka pogruok nitiere, tem matek mondo mi idog e siptal. Kama wantiere ni Nurse Rose, daher mondo mi wang'i ane seche ma koro otimni bero, tineno ka gima ineno ong'weng'o ong'weng'o, ok inen maber ahinya. Vision ni ok en clear kata iwinjo ka wang'i ok en comfortable. Nyalo bedo ni chandruok en ang'o to en ang'o monego bed ni itimo kanyo bende? Erokamano. Bang' kosetimni bero tineno ka ok inen maler. Samoro gima nyalo timore mamoni neno maler, samoro pressure nyalo bedo ni nitiere e wang'i mamoni neno maber, kata ka iwinjo kamano to nyalo bedo ni lens ok kaka nonego bedi. Koro onego ibi osiptal mondo daktari ong'i ane to ang'o momiyo ok inen maler to nineno maler mokwongo. Mama a nyisowa ni sasa ma osetimni bero mar chiero, nyaka ibed machiegni mokalo gi siptal, nyaka ibed keen kata nyaka ibed motang' gimoro amora manyalo bet marach e wang'i, tifwenyo mapiyo piyo mondo mi imany kony mapiyo piyo kapok odhi ahinya. Onego ibed machiegni gi osiptal nyaka chop kama ne wawacho ni koro inyalo miyi okay ni koro clinics gi orumo bang' dweche 2. Mano koro ka daktari osegonyi ni now you are okay, koro we yath, koro clinic ibi mana ka chieng' mar clinic ni moro ochopo bang' higa, kata kopo ni in gi shida moro machielo ma digomb ni mondo ipim ne daktari, tinyalo biro. Ok otami biro ni dweche 2 oserumo koro ok ibi clinic. Samoro amora ma in gi chandruok moro, dhoot oyaw, inyalo biro mondo ipim ne daktari. Clinic, clinic, clinic bodhi nyime kuom dweche 2 kata jumbe 8. Ng'ato seche mobiro e clinic, samoro otimne surgery obedo successful, oonge kod complications, oonge kod symptoms kata ranyisi manyalo nyise ni gimoro rach. Ang'o timore seche mobiro e clinic, sa asaya mobiro e clinic? Sa asaya mobiro e clinic, mana kaka ne wawacho cha, ni nyaka wapim wang' ni to wang' neno machal nade. Nyaka wachak wachak kama ne wachake kane wafwenyo ni in gi cataract cha. Nyaka wachak kanyo ma wa assess mwang'e ni to wengeni gi gineno nade. Nitiere moro man, man gi ng'ikruok kuom neno koso gin sawa. Ma mano e gima itimo clinic ka clinic, eh? E clinic ka clinic nyaka watim mano. Kaeto ka wa suspect ni pressure mar wang'i nyalo bedo ni ni malo, kaluwore gi history misemiyowa, ka dipo ni i ligendri mari nitiere ng'ama nigi pressure mar wang', to nyaka kaw pressure as early as 35 years. Bende wabedo ga kod cases ma ng'ato obiro mondo mi ogolne chiero to oonge kod pressure, kaeto develop pressure tok kosetimne yeng'o mar chiero. Ma a idhi bedo treated nang'o? Odhi bedo treated kaka pressure mar wang' kose en ena pressure mar ma a u handle nang'o Nurse Rose? O develop pressure mar del koso pressure mar wang'? Moro amora. Wachak gi mar del. Erokamano. Ka jatuo o develop pressure mar del, onyalo biro kowacho ni wiye moro bare to ok rum. Wabro pime ni to pressure mari chal nade. Historia mari gi pressure en nang'o? Nitiere ng'ama nigi tuo mar pressure. Koro kwasekawo history no, to wakawo wapimo pressure. Kwayudo ni in kod pressure mar del, to wa refer ir physician mondo okal kodi okenge monego okalie mondo iyud thieth maber gi yath mowinjore mondo pressure odog e wang'e. Ka en pressure mar wang' mabiro mobiro bang' bero, matiende ni samoro kaka onego bed ni pi mane wang' cha ringo, nitiere ng'ikruok bed nodinore, to ibiro pimi koyud ni pressure oidho to ibiro miyi yath maduoko pressure mar wang' no mondo kik pressure ni hiny neno mari. Emomiyo wawacho ni bi e clinic samoro amora ma ikawo thuolo malach kok ibiro e clinic to in kod chandruoge gi, iwinjo rem e wang'i, ok inen maber, to gini nya. Koro gimoro amora miwinjo kok en kawaida, bi e clinic mar wang' mondo oresi. Pressure mar wang' po nono biro nikech nitiere kamoro manodinore momiyo pig cha ok wuoth e wang' kaka onego bed ni owuotho. Awinjo kiwacho kacha ni onego bed ni imiyi yedhe mondo mi o control pressure mar wang'. Ang'o midhi tim mondo mi pig cha oring kaka onego bed ni oringo nikech iwacho ni moro kamoro odinore. Erokamano. Gimomiyo idhi miyi yath, yedhe gi nitiere kod kaka gitiyo mopogore opogore. Nitiere ma komiyi to dhi yawo kama nodinore cha mondo oyawre mondo pi oring kaka onego bed ni oringo. Ema dhi duoko pressure ni chien. Ma ka a to ok ochuno ni nyaka chak ber mondo mi oyaw kuonde modinore gi. To be onyalo ka bedo kod cases ma ni koro kanyo odinore ma nyaka timne bero. But Kuonde ma pok pi kale. Ok nyal bedo ka en nikech chiero, nikech chiero manogolni. But nitiere joma nikod tuo mar pressure mar wang' miluongo ni glaucoma, manyalo bedo ni ringo e remo. To ka opo ni in kod pressure ni, to osetem miyi yedhe to ok ti maber, nitiere surgery minyal timni mondo mi oyaw kamodinore no. Tok dweche 2 kata tok jumbe 8 biro yudo ka ng'ato moro inyalo miye clean bill of health ni anotimni yeng'o koro idhi maber, koro inyalo dhi nyime kod tijeni. Magi oting'o tije duto te kaka exercise, samoro ng'ato en athlete, en ng'at ma samoro nitiere, en ja gym, en ng'at ma timo gik ma vigorous gi dende. Mago oyiene koso koro ma to nyaka miye okang' machielo monyalo timo gie? Bang' wige 8 you are okay to go. But idhi chako mos mos. Ok idonje ga goko dichiel. Ok idonje ga goko. Wamule jogo matiyo kod kompyuta. Nyithindo ma samoro pod tindo ma bende samoro neno TV gi weche ainago. Ka entiere kod chandruoge negi kata joma dongo matiyo gi kompyuta mang'eny. Ler mar kompyuta cha ang' nochun nyaka koro irwak glasses ndalo duto te koso ang' nobed nang'o? Ka ber ng'at matiyo kod kompyuta mondo mi iyud konyruok, ti kod angolo mamiyo ler mang'eny ok donj e wang'i kaber. To bang' bero to mana kaka ne wasewacho ni itiyo gi angolo cha mamiyo ler madonjo e wang'i tin. Ti gi angolo no nyaka chop ichang maber. Bende wanyalo ga bedo kod cases mag dry eye, Nurse Rose. To ka wantiere kodgi, moro inyalo leronwa gi dholuo mayot ni ginyalo bedo ang'o kata ocular surface? Erokamano. Ocular surface disease. Ocular surface, mano nitiere gik moko gin kaka growth moro ni grow e wang'i, dongo e wang'i e pien wang'i ma iye iluongo ni conjunctiva. Ee, nyalo dongo. To magi nitiere kaka inyalo konygi, nitiere ma inyalo bar kaeto idang'o oko, bende nitiere kama pod inyalo tiyo atiya gi yath mathire. Ee. Kaeto to dry eye to mano tiende ni pi wang'i samoro nigi ndhadhu morem. Nikech pi wang' onego bed gibed aina adek. Gik moko adek e iye. Gik moko adek e iye. Onego obed gi mo. Mo tamo pi wang' cha mondo evaporate. evaporate. Kaeto onego obed ma poth poth kaka othinyo. Ma miyo pien wang'i kata kaka le wang'i bedo mayom. To pasore apasa mayom. Ok iwinje shida moro amora. Kaeto mar adek en pi. Wang'i dwaro pi. Mana kaka wawacho ni del about 80% en pi. Wang'i bende nigi pi. Koro magi gik monego bedi. Koro ka nitiere moro modok piny, ka mo mane onego bed ni nitiere mondo tam pi wang' evaporate cha odok piny, to nyiso ni koro pin ka pi wang' ogol mondo mi obed ni lubricate wang'i to ofuyo piyo. Koro nyaka imedne pi wang' miluongo ni artificial. Mondo mi osik koyom onyalo tiyo kaka onego bed ni otiyo. Gima ok ang'eyo ni artificial ni tibiro ti kode kuom thuolo marom nade koso koro ibiro tiyo kode kuom ndalo duto te mag ngimani? Erokamano. Luwore gi higa. Mana kaka wawacho ni kaka ng'ato medo dongo. Gik moko mane dendi mane Nyasaye ochweyo dok piny. Koro mana kaka pi wang', ndhadhu mar pi wang' ni, en be chakre higa 40 ka koro dhi mbele, to ndhadhu go dok piny. Koro mondo mi isik ki ok iwinj chandruok e wang'i nikech sama in gi dry eye tidhi winjo awinja ka wang'i moko moko. Nikech otuo. Nikech otuo. Jok moko kochiew e nindo to moko moko otiyo gi lwete mondo mi oyare. Seche moko bi winjo ko oili, isik idwa mana iguonye, iguonye. Kuom jomoko bende osiko ogolo gimoro marachar. Osiko mana e bath wang'i ka nikech wang'i otuo, mo mantiere onge gi ndhadhu moromo. Kaeto seche moko iwinjo ka wang'i chuore, iwinjo maka gima kite nie wang'i. Kuoyo kuoyo. Kuoyo kuoyo. Koro inyalo tiyo kode as long as. Samoro amora miwinje ti idhi kawo artificial tears. Nurse Rose, adwa ni mondo mi koro wang'i ane kaka wanyalo rito wang', general eye care, waseng'eyo kaka wanyalo rito wang' kapo nono otimni bero mar chiero. Koro kaka wanyalo rito arita wang' mondo wabed kod wenge mabeyo, ok wabed kod dry eye, wang'iyo kaka wanyalo rito wengewa mondo onen kata gisavwa kuom ndalo mang'eny, kuom higni mathoth, kanye kaka ma koro wantiere ka watieko chenro. Erokamano. Wengewa, mana kaka nwasewacho ni wang' en fuoni maduong'ie moloyo. Ma ka ionge kode to onge, onge kaka inyalo sudo kia kaka idhi kacha. Koro nyaka warit wengewa. Rito wang' en mokwongo nyaka wa maintain ler kata hygiene mar wengewa. Ka wachiew nyaka waluok wengewa. To kwaluoko wang'wa bende seche moko kawie sabun luok godo mondo modhi modhi madipo ni nyalo tuo e tie yiergi owuog oko. Koro inyalo tiyo gi mild shampoo, ok mager ahinya ma ang' dungi, mondo mi igol iluoko godo nyaka tie wang'i kama irudho gi kitamba moro maler. Mano hygiene mar wang' nyaka waluok wengewa. Machielo monego watim ne wengewa, onego wabi e clinic. E clinic. Wawacho ni ka en nyathi ma below 6 months, at 6 months kel nyathi e clinic. Ng'ama ng'ongo from 5 years to 18, once a year, unless ok owacho ni kawacho kamano to koro kik ibi nyaka chieng' Ibed higa gi rom. chandruok, Ah, ah. eh? Ka in gi chandruok to bi. Ka ja higa 60, higa ka higa bi mondo ka dipo ni cataract develop, Chako dongo. to ing'isi chon. Koro ibedo prepared e pachi ni chiero nitiere wang'a to ibiro gole chieng' moro. Kaeto mana clinic ne ma biro konyowa maber. Ng'ato wiye nyalo wil gi gik mang'eny mowacho e chenro ni. Gimoro achiel ma wiwa kik wil godo Nurse Rose en ang'o? Rit wang'i. Rit wang'i. Rit wang'i, dhi e clinic. Ka in gi chandruok moro amora, ring e clinic. Namba awacho, kopo ni in gi chandruok moro amora, inyalo go simu mondo wamire paro kaka wanyalo konyore. Samoro inyalo winjo wachni tibor gi Jaramogi. Anyalo bedo gi ng'eyo ni to ichiegni gi osiptal mane mar wang'. Anyalo ng'isi ni Dhi ring kama idhiye kama. kama kama mondo iyud konyruok. Namba ni mar simu Nurse Rose? Namba na mar simu Safaricom 07 21 40 86 95 kata 07 86 53 52 16. Ero uru kamano jokanyana. Erokamano ahinya Nurse Rose, aduoko ni erokamano makende kendo en wach maduong' ni warit wengewa. Ne Nurse Rose erokamano mathoth, ne jogo picha mawa Ben Su, Mulindi erokamano Kamau kama, erokamano ahinya. Ne jagono mochung' ne weche mag ler mar klinik kama wantiere Newton Wachira, erokamano ahinya, ochung' ne weche mag duol. Makeup Wendy Akinyi, erokamano ahinya. Ka PA wa ma kawuono en Eugene. Ne director na Philip Ochieng, erokamano ahinya, ne producer na Perpetual Okoth Nyameja, kamoro amora ma intiere aduoko erokamano mathoth. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni, rit wang'i. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.